Parono endi wan kod pesa midwa ndusi e wi jotich duto mag sirikal adek gi 3% kopogore gi mano bende idwa ni jogeche ochul osuru mochuno higa ka higa maromo 5,000 e kind gigo mamoko inya wacho. An iluonga ni Jack Nyambega. Iluonga ni Jack Nyambega. Ok ang'eyo ni mae sirikal mwango bedogo nyaka ne wayudo uhuru. Wasebedo gi presidents 4 to mar chase something ni otamowa. Gimokel kata mar housing kia ming'ade 3% ni. Ng'ani nobiro ni en president mar Hustler. Ng'ani be mar Hustlers adier. Nikech king'iye pesa mong'ado ni, ong'ado mar jotich. Hustlers obiro yudo utego nade? Finance bill mikelo sani ni kia mar jogeche. Piny tek. Piny otamowa ka nikech kaka wanyalo timo onge. Ka koro sani fuel nyomedo. Nowacho ni kodonjo ni to fuel ni piny, mogo ni piny, kila kitu ni piny. To koro ma sani ma to en mane? Wan waol kod miriambo. Miriambo ma bwani wuondowa ni oromowa. Gidagombi ni mad Raila time gire ni piyo piyo. Wan ready. Raila wan ready. Wabi e barabara. Gitika motimore charni. Abiro konyi dhi e State House no wang'ni. Wadhi wate. Koro ka ng'adi nitiere bende wach ma bende gikelo kaendi ni un gi mondu nyithindu ma bende loso wiyegi. Giketo ng'ado osuru gi osuru mar wang' gik moko ma olo. Ng'ani negowa. Mar beauty no ginegowa. Gidwaro ni mondo monde wa obed shagi to monde gi obed maler. Mano ok wanyal timo. Watamore gigege go te. Omiyo finance bill ni nyo wacho niya nodwa neno mbunge ka mbunge. Ei, ma president aina gani? Ei, lakini an natiyo kode 205. Ang'eye. Koro kitieko nitiere bende wach osuru mo oketo e weche gik moko ma ya oko kabiro Kenya kaendi.